Jotelo mar Owerri ochiwo siem mager ne josiasa ma jiwo kit siasa mar pogruok e kind oganda. Ka giloso e boma ma Nairobi, giseyo jotelo mosebedo ka kwedo sirikand manywanda e kind jatend piny William Ruto kod ogaye mar duond bura mar ODM Raila Odinga. Kotelne kod seneta ma Bomet Hilary Sigei kod Silas Jakakimba gijiwo riwruok mar ogendni duto e pacho kae nyayo kwe ka bende ginyiso sir margi ne sirikand manywanda. Nitie jotendwa moko madwani opogore kod weche ma jakom osewacho kaluwore kaka odwa tiyo gi ker mar piny. To adwani ajiw kawacho ni jakom koluongowa mondo wadhi e barabara wawuok ga motegno kabisa kanyakla kaka oganda kendo kwa pinge nikech en ng'ama wamiyo luor kabisa. To kawuono ma weche dwa wuok mamoko dwa buodhore chal ka gima jok moko bende dwa nopiem gi jakom ni mano ok dhi bedo maber. Osego nolang' ni mondo watigi ker mar piny. Wasiro motegno riwruok ma kind jakom Raila Odinga kod ker William Ruto mar kelo kwe kendo keto alwora makende man kod kwe kod muolo mondo weche mag ohala, weche mag tije, weche mag dongruok madhi nyime kind ogandawa Kaluo to gi Nyanza mangima kod Kenya mangima odhi mbele yo makare. Those are the things to do with politics that will come. For now, we are keen in supporting this unity of purpose to deliver to the people of Kenya. Let us allow this government and under the leadership of President William Ruto to unite Kenyans, to serve the people of Kenya, to create a conducive environment for affirmative action and economic empowerment for the people of Kenya.